Toto nanda timango ondiwe yomba Toto na maniga Buna Christina Eriga Elina Eriga Mamua Weyomba Tutina na milwa Kuro Weyomba Toto singoga Asingoga na Eriga Asingoga na milu Hata nikwada mamu Halando na singoga Asingoga na Eriga Asingoga na milu Hata nikwada na Eriga Dalina nyadundo Dalina Dalina nyadundo Dalina Sipu nyerema Weyomba Elina na Eriga Christina Milwa Elina na Eriga Mamua Christina Milwa Ochopo kama kurugi wacho wechegi tawinjo marach Yocho wechegi tisike ywa Na iwe nipiwangi mamu Namuni kikuyo wamu Sami kuyo taonge mara Sami wata winyo marach mamuna Ikele Elina na Eriga mamu Christina Milwa Elina na Eriga ma Haraweyomba Totiweyomba Andoweyomba Idiweyomba Johera mag ngolo mag ohangla osiepe kod familia mag jangolo mar Ahuma mar Ohangla kod Numba Tony Ndiema oyuago jangolo no ma owito ngimane kawuono. Jangolo no ma oyangi ni chunye ne ochot e kinde mane itemo res ngimane e osiptal bang' bedo matuo kuom ndalo machuok. Ler ma nyocha ochiw nyocha e mbui mare ma tudruok e wi tuo mare Ndiema nyocha ne opodho e gwenge mag Rongo kendo ne oring kode osiptal ma kata kamano lokruok ok nobedo e thuolo no ma gikone to koro oyangi ni owito ngimane.
E kinde ma pod irito ler makende e wi tho mare, jongolo wetene kod johera medo chwalo ote mag lit kod kuyo ka gipare gi kit thumbe mane ogoyo kod kaka ne odak gi kit oganda.